Kapod ntiere weche motenore kod pith rech ni jopith rech ponds yuago oro mamedore pacho kaendi masani osetwe oche magiyude pi ne rech mago ma bende gipidho. Nyaka sani moko kuom jopurgo kwano lal mag milionde mag omenda kaluwore kod tho rech. Ma ibiro seche ma kamati ma Senate mang'iyo hand nembe okwayo piny owacho opar jopith rech sama ikonyo joma oro hinyo. Jakom maduolno Alexander Mundigi ywak ni sani aoche tuo gino miyo pith rech koro kethore. Nosire kod yor bura ma Njoro Charity Kathambi mane wacho ni oro makamano bende kelo ng'ikruok ne alwora. Kathambi wacho ni oro makamano mako mar okak gino momiyo ji mang'eny sani dar kowacho ni jotelo mawuok e gwengego koro riwre gi jatend piny Kenya mar neno kaka gikonyo jogo. Ingine tunauliza serikali iweze kupatia Blue Economy pesa nyingi ndio kule masinani vijijini. Unajua hapo mbeleni mambo ya samaki ilikuwa inakuliwa huko Mombasa na pia Kisumu. Lakini sasa tumeona ile mboga ya rahisi sana ile mwananchi anaweza kukula ni mambo ya mchele, ni ile ambayo ni irrigation na mambo ya samaki. Na ile kazi kidogo inaweza kufanya mwananchi aweze kuishi vizuri ni samaki kuwe na vitu kidogo kama visima ama water pan, alafu ipandwe miti, utakuta mwananchi ataweza kubenefit. Tulisikia samaki silikuwa nyingi sana. Yeye ilikuwa ni juu ya jua ama mambo mingi, lakini kama ile mto ilikuwa sema mambo ya Embu nilikuwa kulikuwa na sinda manji mto ilikauka. We are having a campaign in relation with a stoppage of pollution, the plastic pollution. There is so much pollution, and when there's so much pollution, even the production of fisheries, even the issues we are talking about, how do we